Jodak e gwenge mag Kitere, location mar Ragan, sub-county Masuna West, Migori, yuago medruok mag kwan mag ondiegi makoro chamo ringre dhano mawiki e kar iko ringre mar Lichota. Giwacho ni rem mar piny owacho iketo kenge makare mar kunyo bur matut ne ringre mawiki en achiel kuom midhiero momiyo koro ondiegigo wuodho ringre mayot e bur. Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. Mae en kar iko kata kaburini ma Lichota e sub-county Masuna West e kaunti ma Migori. En kanyono ma osetigo e kano ringre mag oganda mathoth, mamoko kuomgi anyuolagi ok oyangi. Osebedo kar resruok ne oganda mathoth maonge kod nyalo mar tero ringre joheragi nyaka pacho. Ringre mag oganda mathoth mabende osebudhe kuonde kano ringre nikech anyuolagi ok oyangi. Bende piny owacho osebedo ka koro iko e kaburini ma Lichota. The burials which had been done there were done 4 months ago when we were disposing unclaimed bodies from the hospital. We did. But you know, these people who are now coming at night to bury their dead ones, they don't seek opinion, they don't seek permission from us. Already we have developed Environmental Public Health Act which is going to address that. Kata bed ni kaburini ma Lichota osekelo resruok ne oganda mathoth, jogo ma ike kaburini ni onge kod kwe nikech otoche masani koloko ringre dhano gago. Jodak alwora ni bende koro onge kod kwe nikech otochegi machamo ringre dhano bende koro geto jambgi. Wanaozika maiti katika hii cemetery hawajafuata sheria nzuri, kwa sababu maiti wakati mwingine inatupwa tu ama wanachimba makaburi ambayo hajakuwa na kina kizuri sana. Burials are not being done during the day. That's why the graves are very shallow. So if we engage, we are going to engage the people around that place so that they can also help us, because we can only succeed when we move with these people as a team. Maya simojidago makitere moda kalwora makaburini koro daka onge kod kwe kabere kata jambgi bende koro toche koro chamo. Ondiegi tino wuok e gweng'wa ka masari ogi nus achiel ondiege ywak kendo gibiro nyaka mier. Gichamo rombe, gichamo diek kendo gibwogo ji. Tayari wanaanza kutembea mpaka kwa miji. Hatujakuwa na amani siku 3 ambazo zimepita. Hata wameanza kukula umbwa zetu, na tunahofia ya kwamba hata watoto wetu wanaweza hata kukulwa na hao afisi, kwa sababu wamezoea kukula watu kule makaburini. Higni machien mokalo jogo moda kalora ni bende ne oseywak ni kata mana guogi magipidho bende ne osebedo kalimo kaburini kendo ting'o fuondi mag dhano magidhigo nyaka pacho. Jodak makitere ywak ni onge yo makare piny owacho oseketo mane chendogo mag ik otim makare e kaburini ni. Iko mare okosebet maber, mane gira achiel mwaneno ka chandowa. Nikech cemetery chutho dwani mondo timne wall fence maber to bedo gi chenro maber mar iko. Mokwongo iko maka iko ji mathan. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere wacho ni adieri ne kaburini ni ok oseber ka itayo yono makare. Kata kamano wane koro ginte kod chenro makare malose e yono mowinjore. Jomoko biro gotieno ka jokuoge to gikawo kunyo bugni moko ma thech to gikawo bodies to gidrop kuondego. Koro ka gigodiochieng' kata gotieno to ondiegi biro to ywa bodies go. Gima gitimono rach, sani wang'iyo gi wenge te, wabiro timo ni kanyo chiel maber, kata wabiro keto jowa, kata sani nitie jowa mawuotho maluorore kanyo, to wadhi temo manyalore mondo wane ni gino wachunge. Nyerere wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori keto omenda tenge ma idhi tige keto chiel e alwora mar kaburini kendo keto arita e yo mowinjore. Waseyudo wachni kendo wabiro chielo kanyo kata waketo gate achiel ma ng'at madonjo kanyo to wang'eyo. Sani nikech ok ochiele ng'ato nyalo donjo gi kona moro amora. Tanyisogi ni wasewuoyo kaka department kendo gima nuneno no ok binene kendo. Nyaka sani kaburini ma Lichota en pap mang'eyo kumo chakre go nyaka gikone ok yot. Kabende koro oganda chich ne nitie jogo bende koro iko joheragi ka piny owacho tok ong'eyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.